sani adak kumilongo ni Juja in Nairobi kae. To asetieko school koro pod antie harakati mar manyo tich kamae. Matende ni sani koro wanyalongi ni hustler, hustler. Joyce Otieno makawuono, erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari Otieno makawuono. Kawuono wan Joyce Arie studio kae. Erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari Otieno makawuono. Mar mondo mi bi watwa kotudore kod tuo mar vitiligo. In kaka achiel kuom jogo manitiere kod vitiligo e pacho kae. Joyce, kinyalo mana nyisowa ni vitiligo en gino mano nyuoli godo kose nobedo nang'o? Okay. An vitiligo no konyuola godo. Nochaka kanja primary school. Nochaka kagi dot matin kamae e patwia kamae. Kanyalo wacho timeline mano spread godo nikech then within a very short time no se spread e wangate koro to nakia maber ni enango koro kuna seek medical attention ke at that time be nakia morama main goda manesa ninoga godo ngato koro kuna seek medical attention ila tu yani na feel ni might enango koro nan gi mawazo go lakini ok na team anything about it. To kiwacho ni